Jaod bura ma Ugenya David Ochieng dwaro mondo non chenro mag sirkal mag gitimo kod kembe mag giwegi kowacho ni Kenya nyalo bedo ni wito omenda mathoth e lwet wego rakgo. Jatend duond bura mar Movement for Democracy and Growth MDG bende okwero od bura kik lok togi ne jo-Kenya sama ipenjo madito kotenore kod chenro madipoka omuonyo omenda mag jo-Kenya kendo weya Kenya gi lwete nono. Kane olosi apis ruoth ma Okwala East Location mantiere chiro Masiranga, Ochieng olero ni piny Kenya oseneno kinde ma od bura ling thi tok lo sirkal mar barwa. Onyiso Ruto mondo bede ong'ala manyime duoko geno mar jo-Kenya kuom sirikande kendo gol chik mondo non chenro duto ma sirkal timo kod kembe mag giwegi. My third term, and every time a coalition happens like the one that we've seen the last 1 month, Parliament goes rogue, Parliament is bought, Parliament becomes senile. And so we want to ask the executive, headed by the President, that we want to subject all projects being done by the way of PPP must be stopped forthwith so that they are vetted, they are looked at afresh before they are implemented. We don't want a situation where our country's assets are being sold at the cheap to people that are dubious, people that are shadowy, people whose histories we don't know. We want to request today here in Ugenya that the leasing of our airport JKA must be stopped until due process is followed, more than one company is allowed to bid, so that every